omenda kendo kama nitiere ka ochung' kumoro ma wacho ni jatend piny Kenya oloso ka Nairobi, jalupne oloso ka ni Mombasa. Gik ma gilose dibed ni chal kopogore mana gachiel mane Gachagua wacho ni nitie ng'ama ok som paro makare ne jatend piny Kenya. Kata kamano, ma sigana momi pek ite mar 2 nyaka ite mar 14 e gasedni mano mar Daily Nation. Boniface, odiochieng' manyoro no chal nade kinene ka ite mokwongo? En adier ni odiochieng' manyoro nyochopo kama koro jatend piny Kenya nyogo bade piny kendo wanyalo wacho ni owinjo ywak ma japiny. Japiny osebedo ka kone ni finance bill ni wadwaro ni wite oko, ok ober, oting'o gik moko ma nyalo hinyo wan kaka jopiny. Mae kaka japiny osebedo ka wuoyo gi president, to ok apar ni osebedo ka owinjo gima japiny osebedo ka wachone. Pressure osebetie chien kacha kabisa, kendo kiparo ng'anyo mamuol ma rowere gi nyocha ochako ne nochakre achaka ka gimoro ma ok ne waparo ne joma ng'eny ne par ni biro bedo gi pressure ma koro nyocha okelo ni, to but on the other hand wanyalo wacho ni pressure ma nyocha okelo ni bende ber nikech omiyo koro jatend piny Kenya owinjo gima jopiny wacho. But gima duong' moripo wapenjre ni chuno ni nyaka dhano go uwi nyaka in kaka jatelo motelo ni jo Kenya iwinj gima jo Kenya wacho. Ang'o momiyo nyoro oweyo ba ji otho to the extent ma dhano nyothoe eka koro ogo bado piny? En gima ber gimotimo, but otime too late, anyalo wacho kamano, nikech bombe mang'eny kata Nairobi kae, bombe machalo kaka Kibera, Githurai, aparo 45 kucha, joma ng'eny kabisa nyohinyo ngimagi. Rowere mang'eny nyohinyo ngimagi town kae chieng' mane gibiro ng'anyo mamuol. Anyalo wacho ni en gima ber, seche duto ma ywaruok nitie, ber ka jogo duto ma obedo involve bedo e mesa karachiel mondo giwinjre ni to gidwa dhi nade on the way forward e wach mantie gi e sechego. Mano kan kanyo koro mogi jwang' e ite ni mar 2, mar 3, 4, 5 odhi kanyo 6, 7 ite mar 10, 12 kod 14 nyaka koro mogi jwang' mar sigana ma bende ochiw kar kae. Debed ni nitiere paro mopogore opogore mantiere kae. Boni kata kirange kar kae e ite mopogore opogore gin mana kaka jatend piny Kenya koro goyo bade piny. E ite mar 3 kae nitie sigana mawacho kamano mar Gen Zs. Debed ni ywak margi maduong' bende koro owinji, to pod yoramo ni nyaka koro dichi ma kaono ng'anyo mane gichano bende nyaka bedi. Sama lose ni pogruok nyalo bedo noseneno kacha e mbui no mar X, mano kama gibedo kanyo ka giloso otieno mangima. Antie oganda moyao 100,000 e spaces 2 mopogore. Iloro achiel rumo, machielo chak gidonjo gichopo 100,000 gi wiye. Oganda giramo ni koro sani gidandiko sigandgi gin giwegi. Awinjo kanyo Martha Karua kane loso odiochieng' manyoro, nitie kacha Orengo mano loso, winjo kacha Koigi Omwere, nitiere kacha Kibwana, Kathungu, nitie jogo mano wacho ni koro kinde mar new generation chako tich kata dhi nyime kod kama ne giweye osechopo. Nadier, rowere matindo gima waluongo gi dho ngere ni Gen Z ochopo kama koro giketo sirikal tesre, kendo kanyaluwo gik ma giwacho e mbui, nikech penjo maduong' ma ka jatend piny Kenya osewacho nyoro ni anta koro ago bada piny, adwaro ni bill ni mondo odog e bunge mondo ogoye kogno maber yaka obi oduogna ka osetwak nyaka gi rowere. But kanyisomo mbui kacha odiochieng' manyoro godhiambo ama gotieno, iyudo ni rowere nyopogre paro, nikech nitiere jogo mapenjre ni nyopenjo ni wadhi mbele gi ng'anyo koseto ng'anyo ni koro wadhi weye, to kwa waweyo ng'anyo ni to be wabiro bedo ni wa achieve gima noterowa e ng'anyo adier. Omiyo paro pogre. Odiochieng' ma kawuono en anyalo wacho gi dho ngere ni a very interesting day, nikech wan kaka jofwambo be wakia ni to ang'o madhi timore. Waketo mana wang'wa kendo wakia ni jowere gi dhi wuok mondo gidhi ging'any kendo kose gidhi, for example, moko kuom gi ne wacho ni ka chuno ni nyaka wang'any to bed mana ng'anyo mamuol, nikech moko kuom gi wacho ni wan kaka jo Gen Z gima timore gi sani en ni sirikal mantie kawuono to waparo ni oripo thich mana oko. Moko kuom gi pod insist ni gibro dhi State House. Wageno ni wanyalo wacho ni wanyalo mana rito mondo mi wabi wane ni to gichomo kanye gi paro ma gin go mopogore opogore.
Ananyalo wachogi, ananyalo kwayogi ni ka ponono gi insist nyaka gidhi e ng'anyo, to obed mana ng'anyo mamuol. Mwandu nyo okethre mang'eny kabisa, jo biashara nyo lalo mwandu mathoth kabisa. Omiyo katiba under Article 37 oyiene ja Kenya mar mondo mi otim ng'anyo. Seche duto ma ng'anyo timore, iyudo ni walalo ga mwandu mathoth kabisa. To mae timore ga nikech ang'o? Like incident manyoan go oruye. Anyalo wacho ni iwacho ni police ema nyo provoke japiny, emomiyo japiny nyo tiyo gi nguvu mang'eny kabisa, bwa bedo gi fracas maduong' parliament kacha. Ne en gima kuodo wich Kenya kabisa, kendo mana anyalo wacho ni gima nyo timre nyo en gima ber, wawache kaka entie. Gima nyo timre parliament kacha nyo en gima ber. To macha nyo timre nikech police aparo ni nyo odhiro raia to the wall. Koro gibende gi-react. To nyo gi-react e yo ma ok apar ni ber kabisa. Gik manyo timore nyo gin gik maber kabisa. Police seche duto ma raia odhi e ng'anyo, gima nyaka ing'en duty mari number 1 en protecting raia mondo oyud thuolo mar ng'anyo yo mowinjore. In developed world like France, gi pinje mamoko, iyudo ni sama raia odhi e ng'anyo to police restrain kabisa, kendo sama kata raia dwa biro goye gi kidi to oyudo mana ka ogeng'ore gi iluongo nang'o kumba kose ang'owa mondo mi kik ng'acha goye. Kenya kae police goyo raia gi live bullet, weri kata gi rubber bullet, live bullet. That is mano gima rach kabisa, kendo ageno ni migape duto mochung' ne ratiro mar jo Kenya biro nono wechegi mondo yud kama iketo gi e yo maber. Nikech gima polis nyo timo Kenya kae seche ma dhano nyo dhi e ng'anyo ok en gima ber. Mano nyaka romo gi jwang' weche thoth ahinya kar kae. To aneno picha mane ka jot ma jatend piny Kenya oketo e mbui margi mano mar X kod mamoko bende ma gintiere godo. Ne giketo kar kanyo rombe mopogore opogore mane gibedo godo. Ite mar 4 kanyo nitiere sigana. Mone kanyo ni inside State House night meetings. Mano miyo owit oko paro ni rombe mano bagi otieno ma piny norugodo nyoro. Wacho ni mano gik mathoth ahinya mane ochopo kanyo e kar jot ma jatend piny Kenya. Nitie jok mane oromo godo madongo masomo ne paro e weche mopogore opogore, to ahinya gin magi ma oting'o jodolo ma bende ne ochiwo paro mopogore opogore. Kendo mano iwacho ni en bura mane ochopo okelo ji mopogore opogore, mago jok ma oting'o nyaka jod bura mathoth ma nitiere kar kanyo mane temo range niere kaka ginyalo chopo kar ka. Penjo maduong' Boniface, ang'e kata kodike kar kae ne irito nyaka od bura ma pacho kae jong'anyo donje kendo ngima lale koka gichaki kata loso makama wuok kuom jatend piny. Aparo ni Cleophas mane penjo maduong' kabisa, nikech sigana moro ni kae aparo wabiro dhi e mbele kae kama deputy president moluor Rigathi Gachagua wacho ni okwach kich maduong' pacho kae noe komiyo president intelligence information. Penjo ni naneno ka dhano penjre kata mane WhatsApp group mang'eny mantiere e mbui kae. Dhano ne penjore ni to wachopo kae yo machalo nadi. Does it mean the National Intelligence Service noe komiyo ker maling'ling matimore pacho kae? Seche duto aparo ni president en ng'ano mabedo briefed on a daily basis with the security system wan go pacho kae. Does it mean ni ne komie maling'ling kaluwore kod gima dhi mbele pacho kae? Nikech anyalo wacho ni ng'anyo mar jo Gen Z ni en chalo mana gino ma ochiego problems osebedie chien kacha. Nikech japiny osebedo kaywa kabisa. Japiny wacho ni adenyo, japiny wacho ni aonge tich, aonge pesa. Tich mantie ma jo biashara mang'eny town kae mosiepena ywa kabisa, kendo giloro biashara go pile ka pile nikech sirikal chwado gi tax mang'eny kabisa. Koro aparo ng'anyo ma jo Gen Z ni nochopo to the point ma japiny bende feel no all. Nikech an kata gi jogo mang'eyo mosiepena manya penjo gin to in to idhi e ng'anyo nikech ang'o? To wacho ni for example moko ok gin jo Gen Z. Apenjo gin osiepa, in to idhi e ng'anyo nikech ang'o? To gikona ni boni awinjo ka all kabisa gi sirikal ni. Tapenjo ni all nikech ang'o? Sirikal ni chwada gi tax kabisa, ma kata pesa matin ma yudo ong'ado tax mang'eny kabisa. Ni afil ni aol kabisa. Gima timore en ni ochopo kama koro ker nyaka ne ni to odwa tayo piny e yo machalo nadi.
odwa bedo ker mawinjo gigo ma jo Kenya wacho koso odwa tiyo waga goko. Mane penjo maduong' kabisa ma jo Kenya penjore gi sani. Nyokromo jo ko penjo machalo kamagi bende kama jalup jatend piny Kenya nolose mabende loko kata kanyo depo ni briefing gi ok timgi. Briefing ichiwo ne gang'a, ichiwo ne jatend piny. Rigathi Gachagua bende nigi meki koso chal nade. Nyokromo jo ang'e ite mar 6 Gachagua's bombshell mane gima ntiere kar kae ka ochopo kama koro iseyo mano director maduong' kata jatenda NIS mago jok ma ng'weyo maling'ling ahinya e pacho kae. Wacho ni kama otelne kanyo kod Nurdin Haji gin bende osekoni kar kanyo ni ero tich ma otemo ni bed ni onge ahinya. Ma sama ne jatend piny Kenya, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nochako loso mano odiochieng' manyoro kane ntiere kacha e kaunti ma Mombasa. Oketo Nurdin Haji kama chal nade. Nyaka sani ji osewuok oko mar dok ne Nurdin Haji wacho ka gima en aduoka mantiere kar ka ma irango mar siasa nochal nade to irango mag dhoudi bende nikech wang'eyo oganda kama Nurdin Haji wuoke. Osewinjo seyo ka wuok oganda ma kono kawacho ni ang'o miyo ise kar mondo in migwe tao kaka jalup jatend piny Kenya kuom bedo mabor ahinya kod sirkal ma bende wacho ni ikia gik mathoth madhi mbele kare poni miyo brief kata ok chiw brief ne jatend piny Kenya. An kaka nene gimanyo onyiedhore e lela odiochieng' manyoro between ker kod jalupne en ni jogi are not reading from the same script. Jogi ok wach dhok achiel nikech ere kaka ker nyalo golo statement Nairobi then a few minutes later deputy mare golo statement mare Mombasa. Gik manyo giwacho to ok ogwenyore, gik manyo giwacho to dwa chal, most of them dwa chal, but kama nyo kelo wach kabisa en kama moluor jalup jatend piny Kenya bwana Gachagua nyo koro seyo Nurdin Haji ka wacho Nurdin Haji ok osebedo kamiyo president maling'ling matimore pacho kae. Aparo ni seche duto ma weche machalo ma serious kaka magie nitie to jogero bed ni luongore chien to giwuoyo e background kucha. Sama koro gichopo mbele kae ma japiny iwacho ni giawacha athier kaka nyo wacha ni nyiso ni nitie shida maduong' e sirikal kae. Kendo okadwa wacho ni anyalo wacho ma opinion mara kaluwore kod kaka nene afil ni nitiere pogruok maduong' kabisa e sirikal gi seche machalo kamagi e presidency gi seche machalo kamagi nikech ok apar ni jalup jatend piny onego bed ni wacho gino ma for example jatende ok bi bedo mamorgo. Anyalo wacho ni jatende ok mor gi gima nyo wacho. Afil kamano nikech ere kaka inyalo seyo chief spy mara an kaka jatend piny Kenya. Yuarok to osebetie kendo aparo ni kata jalup jatend piny Kenya nitie yuarruok moko achiel ariyo ma samoro en go kod jatend okwach kich pacho kae nikech owacho ni seche ma Nurdin Haji nodonjo ofis nitie directors manoyudo kacha madongo ne apara ki adek manothicho oko oteri departments mopogore opogore mondo take over. Actually o challenge Nurdin kowacho ni Nurdin onge capacity mar gather intelligence malong'o mondo miyo brief ker ma pacho kae. Nyo tiyo gi word ma gidoluo wach moro kacha ni the president is exposed. The president is exposed in the sense ni oonge gi maling'ling moro bed no bedogo e seche mowinjore. Ok ang'eyo ni en adier ama ok en adier, but wanyalo wacho ni in the fullness of time wabiro ng'eyo ka gima jalup ker pacho kae nyo wacho en gima adier. Kamano nyokoromo gi jong'e ite mar apar kae kweth magedo sirkal tesre to wache nade mano ka orango kae wacho ni opposition leaders condemn Ruto over Tuesday bloodbath. Wacho ni koro giseyo sirkal kaachiel koda ka jatend piny Kenya mano William Ruto kuom remo manochwer chieng' tich ariyo to bende mana kama gintie kanyo giseyo mokalo wechegi mag tero mago obila mago okato obila keto KDF mondo mi kata jolweny ma pacho ka mondo rakre kod jong'anyo pacho ka nyaka sani do bende no osegolo chung' margi e wechegi duto. Jood bura otiyo gi thuolo ma dakika 30 kende mondo mi gipuodh chenro ma bende thoth okinde ma pacho ka oloso ka wacho ni en ataro mar chik. Ma en twak ma bende biro e chenro mar piny kae wadhi bedo kae ka wayudo gi achiel kod Sharon Ong'ao okinyi ma kawuono. Ang'e ni sa osesudo ahinya, ang'e ni wayud ma kata orang machinglo to bed gi thuolo mar tieko ahinya e ite mar apar kae Boni. Anyalo wacho ni
Yes, the opposition osebedo ka sayo sirikal matiyo gi seche machalo kamagi ka giywa kabisa kendo giwacho ni sirikal sana sana gisebedo ka giywak ne police ni police to aparo ni wach ni asewacho chien kacha police ok protect raia seche ma raia odhi e ng'anyo. Ok ang'eyo gimomiyo gini osegabedo katimre kama seche duto ma raia Kenya kae odhi e ng'anyo nikech iyudo ka jogo manyolalo ngimagi, it is so unfortunate, gin nyithindo matindo kabisa, gin rowere mapod tindo kabisa manyolalo ngimagi. Ok apar ni chik oyie ne police mar chwado japiny kod live bullet. To magi gin gik manyo aneno chien kacha. Gima opposition wacho kae en ni ochopo kama koro dhano nyaka kawo responsibility. Kendo kanyalo medo, anyalo wacho ni Kenya kae, aparo ni mae pacha, aparo ni Kenya kae wachopo kama nyaka koro wanyisre adier. An kaka raia, ok boni kaka jafwambo, an kaka raia, I feel ni MPs mwan go pacho kae, in a way, gisebedo ka gi let down raia. Ne aneno gimoro ma very interesting. Seche manyo ker ma pacho kae wacho ni oyo bill ni kaka umia ni ano kadhi go e saini sign mara gima dhi timo adhi duoke e bunge kacha. To seche gineno ka wabunge pamo. The same wabunge manogoyo yes mondo mi oterne gini president mondo mi sign. Aparo ni bunge ma pacho kae nyaka ong'e gimomiyo en e parliament. Jo piny ma wuoyo go feel ni they are not represented yo mowinjore e parliament kacha. Does it mean ni wabunge owe luoyo intentionally? To in that case, gitimo kamano nikech ang' mag drive, what is the motivating factor margi mar bede bunge kacha? Nikech I mean, jomanyo dhi wang'o ute wabunge manogoyo yes, gitimo kamano in frustration. To koko watan, to my trend ma very dangerous. Wadwa endelea kod trend ni kako dhini kose wabrowe, japiny browe. Aparo ni gima duong' kabisa wabungo ripong'e ni seche duto magine parliament, to gine parliament mondo miyo gi represent wan kaka jopiny mane wayiero gi. Kendo sama representation onge to I feel ni ng'at manie parliament mane watero cha in a way let wa down. Nyakoro moke jwang' ang'iso weche mag mago jolweny ma pacho ka migedo ni sirkal daro tiyogo mondo mi okwe jong'anyo e pacho ka kae to bang'e ang'isoma ne e ite ma iye kae ite mar 12 ang'isoma iwinja ne kwan mopogore opogore. Ripode moko wacho ni jomotho kaluwore kod wechegi mag ng'anyo romo 53. Jatend piny Kenya to wacho ni gin 6. Adieri mar wach nitiere kanye. So mane ka e ite mar 12 kanyo ka iyud thuolo mopogore opogore ka IMF mano jogo machiwo gowi ne piny Kenya koro ramoni wacho ni no easy terms for Kenya. Ng'eni gik mathoth pod nitiere kar ka ang'oyone thuolo mag range mano nitie ite mar 14 kaachiel kod aka wach madana nitie godo gazet ma Daily Nation kawuono en machinglo mantiere ite mar 17. Wacho ni Kenya Police wacho ni welcome to the barbecue. En kama chal nade en kanyo kapet moketne gi rakwar to golo mach. To kama mach wuoke ondike ni Haiti. Yiro bende dhuolore. Paro mapiyo mineno kar kanyo. Ndege bende mano chopo gi kanyo nitiere. Boni. Ana paro magi jok mowuok e frying pan Kenya ka giwuok e mach maliet. Magi polise ma Kenya ka makoro oseter piny mar Haiti mondo mi gikel kwe e boma ma Haiti mosebedo gi tulo kwa muda mabor kabisa. But gima machinglo ni an kaka nene machinglo ni temo wacho ni jogi chalo jok ma ogole frying pan maliet gole thago maliet pacho kae to tere kende thago maliet saidi piny mar Haiti nikech giwuok pacho kae seche ma weche alich kabisa mang'anyo osebedo ka otimo cathedral pacho kae kendo kama itero gi cha to kore maliet mohingo kata kama paro gol gi seche machalo kama e pacho kae. Mane kaka nanene nyakoro mojo kera no picha mantiere kar kae warange e ite mogik mano ka warange back page kanyo mane kaka ne gidonje na picha no nyakoro moge jwang kaka ne mago bila mapacho kae mano Kenya Police Force mano kane gichopo kacha e mission mar gi manyien mano ka gintiere kacha e pino mano mar Haiti mano kama gintiere kanyo e ite mogik ahinya e gazet ni mar Daily Nation ka ng'wanyane ne kanyo mana kaka ne gilor
achiel kachiel. Kaeto bende ikono kanyo jopuonje mondo mi orido kanda ni to odhi chalo nade. Mano kama gintiere mondo mi ginene ni kaka gidhi tayo chenro mopogore opogore kar kanyo Karamogi Jwang'. Kamae kaka gichal Karamogi Jwang' okinyi ma kawuono. Mane weche go mipeg gazet kino kanyo mago obila go mago mag Haiti mantiere piny ma Kenya mochopo Haiti odhi chalo nade kinde ma gintiere kar kanyo. Weche mag jopuonj bende nitiere e wiye kae. To kwarango malo ka nitiere wach malo ka nitiere sigana moro ma ka wayudo kanyo ite mar 38 Kenya under 23 koro chako tuke magi mag Kosafa mano matimore e pinyno mano mar Afrika ma milambo. Mano kama gintiere boni eite welo suchopo kasa chelo seromo nego bino wuok kar ka to tie picha kod tipo mochiwe gazet mar The Standard warange ranga kar kae nikech mai gimoganda mathoth wacho kawuono gikawo thuolo mar yuago jogo moselal mane gazet mar The Standard okinyi ma kawuono. Nitie nyinge 6 moket kar ka jogi to thoth magi chal picha mana moseyud kar ka mano moting'o Benson Ouma, nitiere Bisley Kamau Kogi, nitiere Erickson Chalo, Caroline Shirambi, Rex Masai, Ibrahim Kamau, Michael Tata. Mano ite mokwongo. Gazet en mar The Standard okinyi ma kawuono. En adier ni walalo nyithindo matindo kabisa manyo wuok mondo mi duondgi owinjore ama sauti gi owinjore kaluwore kod finance bill ma nyocha gikwedo. But en hawi marach ni polisi ochwado gigi magina kendo giwito ngimagi e seche ma ok owinjore. En lal maduong' kabisa ni wan kaka oganda ma pacho ka. En lal maduong' kabisa ni familia mar jogie. En lal ni wede kod osiepe mag joma chalo rowere matindo machalo kamae. Aparo ni gik ma watimo samoro gik ma serikal timo machalo kaka magi nek ma oyaye left right and center machalo kaka magi gik ma nyaka serikal ng'e ni medo miyo rowere matindo gi mirima. Kendo jogie ok gin dhano kalo kae. Magi jok moanda loso anyalo wacho ni faceless demonstration. E demonstration mikia ng'ano moluongo, ikia ni ng'ano ma finance, ikia ni bro for example nyocha ging'iso kama gibro luwo yes. But gin jogo ma understand gi ok yot kabisa. Omiyo ineno kata ka jatend piny Kenya koro osego bado piny kendo wacho ni oluongo gi negotiation table mondo giwuo. Penjo maduong' mopenjore en ni to sami luongo rowere matindo gi mondo ubi wuogo jatend gi gin ng'a? Does it mean Gen Z gi koro ochopo kama koro gidwa form political formation mar gi pacho kae mondo gibende gibi e negotiation table? To wachopo kae nikech ang'o momiyo jatend piny Kenya kosebedo ka winjo ywak mar rowere pacho kae? But ok en mana ywak mar rowere kende. Cleophas gima nyaka ng'ise ni dhano chandre kabisa kendo inyalo yudo kata kaka bombe mwan go pacho kae, for example slums ma wantie go pacho kae ama jogo ma for example yuto gitin kabisa. Dhano gwanyere mana gi pado kata mana keto a simple meal mesa mondo nyithindo cham is a problem. Omiyo serikal ripo penjore ni to adwa timo ang'o mondo mi aber ngima mar ja Kenya. Moluoro bwana William Ruto, president marwa pacho kae, wacho ni osetemo kabisa chakre nodonje e serikal kendo noyudo ka okwan maber kabisa, uchumi marwa ne kan maber kabisa. Owacho ni osetemo bo duoko nengo mar mafuta piny, osetemo ba duoko nengo mar fertilizer piny kawuok e Sh7,500 nyaka Sh2,500. Owacho ni the shilling matiyogo pacho kae ne nitie kama kadi exchange gi dola tiyudo ki spend pesa mang'eny kabisa. Owacho ni ma ose duogo chien kabisa. But ja Kenya pod feel ni pok otimo enough. Ageno ni jogo ma advise the president nikech ichulo gi pesa mang'eny kabisa, taxpayers money. They need to give me president decision maber ama paro maber mondo mi otago jopiny iyo maber kaka winjore. Otherwise agoni erokamano kuom luong makende Ramogi studio kae odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya Boniface Otieno Karamogi Jwang' mano jofwambo wadwa Boniface Otieno mandiko ne gazet mano mar Business Daily, jafwambo weche gi mag ohala mathoth. Weche mag siasa bende nyapo kiyude e bunge, kiyude ndara bende ochoko mana weche mag fwambo Karamogi Jwang' kone mopogore opogore. Bedo kod nyaka sani oseromo saa 1 okalo dakika 5 nataye weche mag gazet okinyi makono mag gazet. Nyinga Cleophas Oluoch Kisumu Kanya kwar mokeo nyaka sango mabiro en twak e rupiny konya oda Sharon Ong'ao kawarango golo jolwenye kambi
tiende nang'o, chik wacho nade, joma becho monego bed loso ewi mago gin okinde. Kawuono gintiere kar kanyo kod Ramogi Jwang', achiel kachiel kod Sharon Ong'ao. Kik idhi mabor, twak ma kamano biro bang' ywe ma kawo sani, kete mar Ramogi TV.